ni mjumbe mare ni komiti mar somo osega penjoge ken ng'ato soko wang'ika Kaeno se penjo. Kaeno se penjo. Ken, wawacha dia. Ng'amoso kwan Ken no, kimenyo gimandiko kane. Yes. Tagolo list. To list nani, namba 1 en Obara Eve Akinyi. Mano donge mjumbe ni. Ene jalup jakom mar komiti mar education. Peter Rero makibira ka. Nitie komiti no. Siko mnera mugiga. Christine Ombaka, woman representative Masiaya. Manager puonjna. To jogi kipenjo gi malong'o penjogi tok ginyal duoki anta wacho. Nikech ang'o giduokga? Nikech gionge gi saa ok lichnegi. Ok ochunogi. Kendo chandowa malich yudo joma nyalo wacho. Nikech sani kwa kone vivo bara kapono winjo kata ng'ama winjo. Ni sani sikul yepo ko yie mondo bira mogi TV kaka wuono godhiambe rameny piny. Mondo wach ne jaluo. Ni to kaka od bura magitimo oversight. To gine komiti mochung' ne weche mag education. Yes. Bende en gadiera ni sikunde dhi yepo maber matim gina mora monego time third term ka. Obi wan gi nafas mondo wache. To kwa biyude. Okwa biyude. To ma lemo ma budget gine magiloso nikech ka Ministry of Education ose prepare budget mari. To gitere od bura. To jo od bura go kogono. To luongo gi to penjo gi penjo. To ging'iyo ni okay, pesa mwadwa allocate 762 billion to education. Gine makiluongo joka. Yes. Ogama gilange. Gipenjo to giko pesa ni oromo. Waduoke piny matin. Wamede wakete malo kama. Kore kitere od bura. Tipuodhe. To nikech Ivo Bara e vice chairperson en giduoko gite kaponi en ga committees go kaponi giseng'io documents. Onego bed giduoko gite. Nikech budget making process en gino mitime od bura. Ministry kelo mna proposals gi. To gine magikoni ong'eny ahinya. Otin we watere malo. So ka entie kamora ma entie. Mowinjo to an gi nafas maber. Mar mondo obi wapenje penjo to mi jonyuol duoko. Dira makende no kwa be yude. Odich. Yude te